Nyakwara Mugia Jwang manaka kineno kanyo en dakika 15 tok saa 3 mar okinyi manyiso ni koro wasedonjo e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Pile ka pile ka wadonjo e chenro mar mbaka oromo to wachako kod chal mar fwambo. Mane momiyo antiere kayo kinyi makawuono mar mondo mi ami kata nyisi weche manyien ma waluonu e kor gwenge mopogore opogore odiochieng' makawuono. Weche ma jofwambo magwa luonu odiochieng' makawuono obed e sirikal mamalo kata e sirikal mano mar kor gwenge mag counties mopogore opogore odiochieng' makawuono. Ka wachako chal mar fwambo, wachako kod chenro mar jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' makawuono biro bedo ka timo limbe e county ma Nakuru. Ka bende igeno kanyo ni kango chopo kanyo gimoro odiochieng' obiro bedo ka entiere Gilgil Technical Training Institute manitiere e county ma Nakuru. Mane chenro ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo godo odiochieng' makawuono. Chenro ma bende wabiro bedo ka waluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono. Bende wabiro bedo ka wanyisi kata wamenyo ni moko kuom gigo mobiro bedo kowacho e kinde mobiro bedo e county ma Nakuru odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano, Nyakwara Mugia Jwang mineno kae mae en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kata jatend duond bura mar ODM. Nyaka sani wang'e ni duond bura mar ODM osebedo ka wuotho e kor gwenge mopogore opogore ka gitimo chenro mano mar ndiko jokanyo manyien kata jo Kenya manyalo gombo mar mondo mi odonj e duond bura mar ODM. Chenro makamano nitiere kadhowath nam chumbi. Odiochieng' makawuono Raila Odinga biro bedo e county mano ma Tana River mago mayudore e gwengego ma kadhowath nam chumbi. Ka bende chenro makamano en mar manyo jokanyo mopogore opogore manyalo donjo e duond bura mar ODM. Nyaka sani wang'e ni nitiere nyaka duond bura mano mar PA manyaka sani koro noseduogo e duond bura mar ODM. To ken mana mano kende, ODM bende osebedo ka wuotho e kor gwenge mopogore opogore ka gitemo lombo jopiny mar mondo mi odonj e duond bura mar ODM. To magi duto ODM timo ka giikore mano ne yiero mar higa mar 2027. Wanyalo mana wacho ni nyaka sani duond bura mar ODM osechako loso odgi ka gigeto yiero mar higa mar 2027. Chenro mar ODM kadhowath nam chumbi Nyakwara Mugia Jwang wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel kendo wabiro bedo ka wamenyo ni moko kuom gigo ma ODM biro bedo kawacho e kinde ma gibiro bedo e county ma Tana River odiochieng' makawuono ka gintiere chenro mar manyo jokanyo manyien. Kopogore kod mano, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odiochieng' makawuono biro bedo ka oloso kod jofwambo ka entiere kod MCAs kata jotend wards mayudore e county ma Nyandarua. Ka bende romo makamano biro bedo ka timore e kar jot mano mar jalup jatend piny Kenya mayudore e kar dak ma Karen mano buore Nairobi kae. Romo makamano Nyakwara Mugia Jwang ne chakore kar saa 2 mar okinyi. Mane achiel kuom gigo ma bende waluonu machiegni odiochieng' makawuono kendo biro kelo ni kuku mar romo makamano. En ang'o momiyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ong'ado bura mano mar romo kod MCAs mawuok e county ma Nyandarua. Mana kaka senyisi ni romo makamano e chakore saa 2 mar okinyi kendo nyaka sani ponono podi odhi nyime kata podi oserumo. Kata kamano inyalo bedo kod geno ni gino mane gilose e romo makamano wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu odiochieng' makawuono en kotudore kod romo mano mar Lake Basin Development Authority. Directors mag Lake Basin Development Authority odiochieng' makawuono biro bedo ka romo. Romo makamano biro bedo ka timore e magawa moro mano buore Nairobi ka. Ka romo makamano biro bedo ka chako kar saa 5:30 mano mar okinyi. Jofwambo magwa biro bedo ka chopo kuro achiel kachiel kendo biro bedo ka wamenyo ni mago directors mag LBDA giromo mar mondo mi gipor wach e wi ang'o. To thothne gin directors mawuok e gwengego mag Nyanza Region State Corporation Directors. Wabiro bedo ka walero ni matut ni romo makamano en ang'o kata agenda mane ma romo makamano nitiere godo e kinde magiromo odiochieng' makawuono. Wach machielo ma wabiro bedo kwaluonu mineno ka Nyakwara Mugia Jwang ma en jadolo mano Paul Mackenzie. Paul Denge Mackenzie ka achiel kod joma moko ma bende itudo kod ketho odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gichopo e nyim doho mano mar Mombasa Law Court mano kadhowath nam chumbi. En ka achiel kod joma moko itudo kod neka kata thoe mag joma opogore opogore ma bende noyudo kotho e bungu ma Shakahola mano kadhowath nam chumbi. Mackenzie ka achiel kod joma moko itudo kod neka mar
jogo mane lemo e kanisa magi. Ji maderoma 429 nowito ngimagi mane kanisa mano mar Good News International. Ka bende jofwambo magwa e kaunti ma Mombasa biro bedo kaluonwa chenro makamano achiel kachiel e doho odiochieng' makawuono. Mar mondo mi wabro leroni ni tok maundu makamano mabende oyud ni Mackenzie kachiel kod jowetege ma odonjnegi. Ponono doho biro bedo ka chwalo negi kum mane kalure kod tho mar ji mathoth mabende nowito ngimagi e bunguno ma Shakahola. Liekore ni kalure kod yalo ma ok nikare ma Mackenzie ne yalo nego jogo ema nomiyo negi tueyo maonge chiemo gino mane okelo tho magi. Gino manyaka sani oseyudi ni en ketho chik kendo koro nyaka koro kaunegi chik mowinjore kalure kod pen chike mapachoka. Ka wuok e kaunti ma Mombasa wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay gino ma jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich biro bedo kaluono odiochieng' makawuono. En kotudore kod kaka lakteche e kaunti ma Homa Bay nyaka sani koro gichungo ng'anyo margi, ng'anyo ma yande gichano tok poro wach kata tok chopo e winjruok kod ten county e kaunti ma Homa Bay. Nyaka sani koro lakteche go okawo okang' makende mano mar chungo ng'anyo margi, ng'anyo monego bed ni gibedo godo tok lalruok mabende ne gibedo godo kod sirikand kaunti ma Homa Bay. Koro lakteche wacho ni ng'anyo koro onge, gidog e tich e yo makare kendo koro gitine jopiny jotuo kik yud midhiero moro amora kapo nono dine gidhi ng'anyo. Kata kamano ng'anyo makamano koro chung'. Mane wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich biro bedo kaluono machiegni odiochieng' makawuono. Adwani watie kod wach mabende waluono achiel kachiel odiochieng' makawuono e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori chenro mar pogo basaris pod dhi nyime e kaunti ma Migori. Ka basaris makamago odiochieng' makawuono ibiro bed ka ipogo e kar chung' od bura ma Suna West mayudore e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jojo ma biro bedo ka chopo kanyo achiel kachiel kendo biro bedo konyisowa ni ponono gin jopuonjre adi ma oyudo resruok ma biro somo e yo makare kalure kod basari makoro osechiwnegi. To basari makamano en mar omenda maromo nade? Jafwambo marwa e kaunti ma Migori biro bedo kaluonwa chenro makamano mar pogo basari achiel kachiel odiochieng' makawuono. Nyako Ramogi jongi kanye machopo gode giko mar Chal Mar Fwambo okinyi makawuono. Kata kamano pile ka pile e chenro mar mbako romo tok Chal Mar Fwambo to wabedo kod twak e chenro mar mbako romo. Nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak e chenro mar mbako romo ka wanono chal mar somo e pacho kae. Omiyo med mana kete Ramogi TV mar mondo mi twak makamano kik bai. To kaka pile twak makamano bende wakelo ni achiel kachiel e counties magwa. Jofwambo magwa biro bedo ka chopo kuma intiere. In bende nyiswa ni nyaka sani chal mar somo e pacho kae to ni nade. Akawiyo matin